Ng'iyo weche mopogore mabende otimore odiechieng' makawuono kod mano koting'o limbe mar ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga e gwenge Maseme. Magi weche mawamiyo pek odhiambo masani. Sio kati ya Afrika tutaongea. Mimi naambia nyinyi ngojeni tu. Sasa nifanya kama wajinga. Ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga owacho ni jonyanza nigi ratiro mar yudo dongruok mag piny owacho ka gin bende gin jochul osuru. Today I've agreed, I've said niko na yote ambaye inahitajika kuwa senator wa Bungoma, na nawauliza because they have asked me through petitions that I've received, presentations that I've received, tutembee pamoja. Jatendie PK Wafula Manyien oyango laro kom seneta ma Bungoma e sama spika ma od bura Moses Wetangula oyango thuolo e kom ute bura ma Kandara kod Garissa Township. Jodak ma Magarini e county ma Kilifi omako pur mar koyo pi e puothe e sama oro okwako kuonde mathoth e county no. Don't know why they are refusing me to go and bury somebody I've lived with for the last 17 years. And when my partner died, we never had any issues. In fact, the day before he died, he held my hand and he squeezed my hand and told me, look after my children. Miyo moro kod nyithinde odine gi yuoro e ik mar jaode e gweng' ma Murang'a. Machegni luongani Jailieta jaloko marwa en Belinda Adhiambo kabende luo e Facebook page marwa Ramogi TV. Ote magi bende chwalonwa e yor ote machuok namba en 236000. Jatenda Azimio Raila Odinga ogoduonde piny e romone mokwongo gi oganda luo tok yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8 higani, kowacho ni obiro golo twak machiegni kendo twagno biro nyenyo e lela adieri kotenore kod telo mar piny Kenya. Odinga wacho magi duto e samano yoro e ik mar achiel kuom jodong luo Ker Peter Nyangaga Akoth e kar chung' od bura mano Maseme. Omedo kwayo jopiny mondo dimbre ka bende owacho no singo ni adiera nyaka wuoge lela. Wanjo ma okoluoro Nyasaye to Kristo no But today we have listed as the peace. We will start with Raila Amoro Odinga until he is the president of this republic. For that is the time freedom will come. Sasa tumekimia kwa sababu tunataka atupe mwelekeo. Na tutagojea mpaka atuambie wakati tutaongea, wakati tutafanya nini. He is our leader here and in Mount Kenya. And I want to tell you, do not doubt it. You will see it in the coming days. Tunajua yale ambayo yalifanyika. Na sio kati ya Afrika tutaongea. Mimi naambia nyinyi ngojeni tu. Sasa nifanya kama wajinga. Wale wanajua. Lakini wakati inakuja ukweli kidhihiri. Ukweli kidhihiri, uongo ujitenga. Kunatoa shukrani sana kwa ndugu yangu bwana Kioni hapa. Hao walilipa. Hawakuanguka kakula. Kone yao iliibiwa. Hii ukweli vile itatoka. Spika mar od bura Moses Wetangula oyango thuolo e kom ute bura ma Kandara kod Garissa Township tok gwelo mag jo od bura manoyier e kuondego e buche jotend migepe. Kokalo oboke mane ogochape oboke moyiedhi mar piny owacho lendo ni koro yaw thuolo mar yiero madundo e kuonde chung' od buchego. Kombe ariyogo no owe thuolo tok welo mag jo od burago kaka jotend migepe mag lweny kod mano mar pi. Alice Wahome ne en jaod bura ma Kandaria ka Aden Duale en jaod bura ma Garissa Township. Krito Wino keto e ler. Dweche adek kene tok jopiny goyo ombulu e yiero maduong' mokalo, jogo ombulu e ute bura mag Kandara kod Garissa Township dhi dok kendo e debe mar yiero jo od bura mag kendo. Mabiro bang' jatend piny Dr. William Ruto
gwelo jo od bura magi Alice Wahome kod Aden Duale e tend migepe mage. Alice Wahome, mane en jaod bura ma Kandara, ne ogwe tao chieng' tich adek motelo ne chamo muma kaka jatend migao mar pi chieng' tich ang'wen e jumani. I, Alice Mudhoni Wahome, being appointed a cabinet secretary of Kenya. Kaluwore gi mano, spika mar od bura Moses Masika Wetangula kokalo e boke moyiedhi mar piny owacho olando kom od bura ma Kandara thuolo. Wetangula bende olando kom od bura ma Garissa Township thuolo bang' Aden Duale gwetao e kor jumani kendo chako tich ayanga kaka jatend migao mar lweny. I undertake to hold my office as cabinet secretary with honor and dignity, and that I will be a true and faithful counselor to the president. Jogo ombulu ma Garissa Township koro dhi yiero jaod bura margi manyien bang' Aden Duale telo negi chakre higa mar 2013. Lendo makamano koro dhi yawo thuolo ne duond buche mag siasa e walo jochung' magi e ute bura makamago mane otelne kod jood bura mag duond bura mar UDA. Duond bura mar UDA bende ne owito kom machielo bang' Moses Wetangula lonyo wuoche mag seneta ma Bungoma kendo kawo wuoche machielo mag spika mar od bura mamalo. Duol matayo yiero e pacho kae IBC ne oseketo tenge tarik 8 dwe mar 12 higani kaka odiochieng' mar miyo thuolo jogo ombulu ma kaunti ma Bungoma yiero seneta margi manyien. Kaka yo mar neno ni kom seneta ma Bungoma odong' e adita mar Kenya Kwanza, jakom duol matayo yiero e duond bura mar UDA Andrew Mwaura opuodho Moses Mabonga mar fwadho bendera mar UDA e yiero makamano. Candidate wetu akona nguvu, amekaa huko, he is tried and tested na amefanya campaign na alianza campaign kitambo na akona umaarufu huko Bungoma, na tuko na uhakika tumechagua na tumechukua yule candidate amefaa na the best candidate tunajua atatuletea ushindi. E yiero mokalo, Moses Wetangula mar Ford Kenya mane obedo jaloch, kata kamano Mwaura yango ni giikore mar piem kod jachung' mar Ford Kenya e gino ma odendo ne piem mar osiep. Mabiro kalure ni duond bura mar Ford Kenya kod UDA duto ni riwruok mar Kenya Kwanza. Hata Ford Kenya wakisimamisha candidate wao, hiyo itakuwa tu friendly fire kama vile nimesema, na hakuna kitu itabadilika. We are sisters in Kenya Kwanza na tutaendelea kuishi kama madugu na madada. Kom Senator ma Elgeyo Marakwet bende ne odong' thuolo kaluwore gi gwelo mar Onesmus Kipchumba Murkomen e piny owacho mar Kenya Kwanza kaka jatend migao mar apeyni kod apida. Kata kamano, kom makamano pod okoyang thuolo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mana kapod otenore kod weche magiero ni jaod bura machon ma Kanduyi Wafula Wamunyinyi oyango dhi laro kom Senate ma Bungoma mane owe thuolo tok Moses Wetangula yier kaka spika mar od bura mamalo. Wamunyinyi mane wuoyo kawuono wacho ni odhi ting'o bendech Azimio la Umoja e yiero no ka en gi geno mar yudo loch. Omedo ni giseketo ikruok makare ma bende dhi konye campaign mar neno ni Azimio oyudo loch. We are offering ourselves, I'm offering myself, not just as one interested to be a senator, but one that, is senior, is serious, and can represent the people. People of Bungoma will be happy to have a serious representative at the Senate. That is why today I've agreed, I've said niko na yote ambaye inahitajika kuwa senator wa Bungoma, na nawauliza because they have asked me through petitions that I have received, presentations that I have received, tutembee pamoja, tuingie kwa hii kura in the most peaceful manner. Let's conduct peaceful campaigns, na tuache watu wa Bungoma wachague. And on that note, I would like to tell the chairman of IBC, Wafula Chebukati, don't mess with Bungoma's democracy. You did it in August, don't do it again. And it's very clear you are intending to do it again because you knew very well there will be other by-elections.
These other seats were declared vacant yesterday by the Senate and the National Assembly. Why didn't you wait for those by-elections to happen together with the Bungoma one? MCAs ma Kenya Kwanza mawuok e imbo mar Kenya sani koro kwayo jotelo duto mag siasa mawuok e gwengego mondo ket tenge ywarok mage mag siasa kendo tiyo kanyakla e konyo jodak ma e gwengego ma bende dhi nyime kod kalo matek kaluwore kod chal marach mar uchumi. Ka gitwa kod jofwambo e kaunti ma Kakamega, MCAs go kotelnegi kupitia Kenya Kwanza, wale walikuwa Azimio wakuche waungane nao wakati huu. Tunasema huu ndio wakati, tunataka tukuche pamoja, tutengeneze Luya unity ikuwe very strong. Tunataka tumshukuru mzee wetu Francis Atwoli kwa ule ujasiri amechukua na kwenda kumuona kiongozi wetu Musalia Mudavadi. Na watu wengine wote wajifunze kutoka kwa Atwoli kuwa siasa ikiisha ni wakati wa kazi. Kwa hivyo viongozi wote wa Magharibi, Kakamega, tunaomba mkuje pamoja, mkae na rais, mkae na Musalia Mudavadi ili muwawezeshe waweze kutekeleza yale maagizo walitupatia kama sisi watu wa Kakamega. Jatend migao mar pur kod pith Mithika Lunturi osechako chenro noero mar wuoyo gi jopur kakalo romo mabende nobedo kod jopur ma bende owacho ni piny owacho ng'iyo chenro no mar kelo konyruok mochwere. Lunturi no limo moko kuom jopur ma kaunti ma Trans Nzoia kama nofwenya chiedh nade ma bende rocho chenro mag nyago chiemo. Bende no limo puothe mopogore opogore ma bende jopith mag gweno goro ywak ewi nengo chiemo ma oidho. Lunturi no singo ni piny owacho biro konyo jopur pidho chiemb jamni, gino ma biro duoko piny omenda magilalo kinde nyiewo chiemo go. We will do our best. Even as a county government, we have committed to increasing the budget on agriculture. And of course, other dependencies like infrastructure, health, water, those are some of the focus areas we have put in place so that we support agriculture. We also come to understand that they are also still feeling the effect of high cost of inputs in this country. And it also now pricks my mind that as government we must start thinking of how, other than the fertilizer itself that we've been talking about, and the things on how we can also get into ways and mechanisms of trying to contract our own farmers, to bring our people together to be able to embrace this kind of business venture. Jopur mathoth e gweng' ma Magarini e kaunti ma Kilifi orwako pur mar koyo pi e puothe kaka yo mar konyogi kedo gi midhiero mar oro. Jopur go maheo 500 oloso plode 16 kama gipuro gi keyo ka ogiketo geno mathoth kuom koth. Mamkuyuni Ushindi maidore e gweng' ma Magarini rangi maralum lilo e maneno. Pogro kode gi puothe manitiere bathe kanyo duong' kabisa. Kafungo kumargi en rieko manegi yudo ewi kuoyo pi e puodho ma ok gigeno kuom koth kende. Ka higni 3 mokalo negi ywak kaka jowetegi ywak sani ni wach kech kod oro. Kikundi kiliathirika kwa sababu tulikuwa tunangojea mvua, lakini sasa baada haya mabadiliko ya hali ya anga sasa ikawa tukipanda hatupati. Chenro mag pi mar kisima matiyo gi teko chieng' ne okelo lokruok maduong' e ngimagi. Tutaona wakulima wanaanza ukulima kuanzia Januari mpaka Disemba, kwa sababu kuna maji ya kutosha ambayo inawafanya waendelee na ukulima. Lakini tusipokuwa na mipango kama hiyo, sasa inabidi mkulima anangojea mpaka wakati wa mvua ndo anashughulika na upanzi wa mimea. Kwa hivyo tunaona iko na faida kubwa kwa mkulima, kwa sababu inamrahisisha kupata mapato yake na chakula katika zile shamba kwa kila wakati. Dripu ukiweka tangi likijaa, unaenda kufanya shughuli zako, hutumii muda wako pale. Ukifika hapo unaona tu unyevu, yani unyevu hauishi.
na umeona kwa haraka sana. Kwan ji maromo 2,000 oseyudo ber mar chenroni mabende nochung'ne gi riwruok mok mar piny owacho mar World Vision mochung'ne konyo ji kakoro giwacho ni ok gidwar chiemb kony mora mora. We have supported farmers with the irrigation kits. Right now we have supported 30 farmer groups that contributing to 540 households. We also support them on now how to manage even the surplus, the amount of money that they get, through training them to have savings groups and loaning groups. Kopogore gi mago, jokanyo mag puothe kaka Mukuyuni Ushindi osebedo ka pidho yiende kaka yorno mar kedo gi lokruok mar kor lwasi. Bende gidwaro ni ojiw chenro mag goyo pi ne jopur mamoko mondo kaunti ma Kilifi oyud chiemo mathoth. Kech maliyo pod medo mana nyeyore e gwenge mopogore opogore ka koro nyaka sani. Riwruoge kaachiel koda piny owacho koro medo riwo lwedo e kedo kod kech ma koro osemako jo Kenya madirom 4.3. To mana kaka jafombo maro Crispin Otieno leronwa, e kaunti ma Kiambu jopinyno kelo koko e kinde mane ipogo chiemb kony ne jodak ka giwacho ni ok poge e yo makare. Ma e kaka weche ne chalo e gweng' mag Twanyaga karod bura ma Thika East County ma Kiambu. Kech maliyo mamedo kwako gwenge ma pacho ka ochopo e kaunti ma Kiambu ka jopiny nokelo koko e kinde mane jaod bura ma Thika kaachiel kod jotelo mag sirikal mamalo omolo mar pogo chiemo ne familia mochando e gwengego. Kata kamano weche ne okethore ma ochuno obila odonjre e wachno. Helen Chege, men jalup commissioner ma Thika East, wacho ni kata obedo ni ji winjo matek kamano, chiemo moting'o ogunde 800 mag ochele kod ogunde 320 mag oganda ne geto jogo magin kod ng'ol mopogore opogore. Ikiwa kuna yule ambaye kabisa haezi toka kwa nyumba, wanajuana wenyewe kwa wenyewe na watasema fulani boma ya fulani haezi toka kwa nyumba, kwa hivyo lazima ile chakula chake kitamfikia. Hakuna mtu ambaye ameachwa nje. Ukiangalia hata siku ya leo, wale ambao tulikuwa tumefanya hesabu yao wamekuja zaidi. Jopiny medo golo kwayo ne sirikal otim kar maginyalo mondo resgi. Chenro makamano bende ne otime kaunti ma Laikipia e gweng'no, kama bende oro medo mana kwako miere mathoth. Jopiny nonyiso mor margi kuom chiemo mane jodak mawuok Kabagazi e kaunti ma Nakuru mano chopo e gwengo mar konyo familia mochando e kindegi. Tuko na mazao kidogo, tuko na mahindi kidogo, ndio saizi naelekea kukauka. Nikaona ni vyema tuweze kushare na wale ambao hawana. Tukaona we are not that badly off. Of course si kuzuri, lakini we are not that badly off. Na tunashukuru kwa sababu tumeweza kupata usaidizi wa chakula yetu sisi pamoja na mifugo yetu. So sisi tunashukuru wahisani wema sana sana kutoka pande ya Subukia, Kabazi na wahisani wengine ambao wamekuwa akitujali hivi karibuni, kwa sababu hali ilivyokuwa hali ambayo tunapitia hapa, kuna changamoto kwa sababu kiangazi iko. Tunavyotugeomba na tunawashukuru ambao wanaotukumbuka, na tugeomba mzidi kutukumbuka na muendelee na kuwa na nyoyo hizo tu za kushikilia mioyo ya binadamu wenzi. Korodar kalore kod oro mokwako kangundo. So as to sustain the learners in the school. The food that we got today is 1 bag of maize and some beans, which will not actually take as long. It was only supposed to take around a week. And so we request that something is done in the future, because some of the schools have very large population, and the match we have got today is only going to take us a week. E kaunti ma Nyandarua, moko kuom jotelo mawuok e gwengego bende koro sani owuok oko mondo okel lokruok ne familia mochando, kendo madwaro kony mapiyo kama ne gikwayo jopiny mondo kik us chiemo ma omigi e sechegi ma kech medo mana landore. Hii chakula tunapeana hapa, hatupei kila mtu, tunapeana zile sehemu ambazo ziko na kiangazi, kama Daragwa ya chini, sio Shamata na huku au wanapata mvua. Mkisikia sababu nyinyi ndio macho yetu, si ni kweli? Wananchi tuungane, na kama kuna mtu yeyote anaweza kuwa na mpango wote
tutamchukulia hatua zinazofaa, lakini nawahakikishia kwamba hilo halitafanyika Nyandarua ikiwa sisi tupo au viongozi wote na nyinyi pia mpo. Red Cross Thurka nyakasani wacho ni oro osekwako counties 29 ka nyakasani jo Kenya 4.3 midhiero mar kech osemako. Crispin Otieno, Ramogi TV. Kamishona mar gwenge mag Ugwe Evans Achoki omiyo jakwath mag gamia mayudore gweng mar Ngomeni e od bura ma Mwingi North, kaunti ma Kitui ndalo 10 mar dar koloso e chiro ma Kasiluni e kinde romo mar keto kwe kind jodak ma e gwenge go kod jokwath mag gamia. Achoki oyango ni ne gichopo e winjruok mondo weg gamia go mawuok e kaunti ma Garissa odoge gwenge gi e ndalo 10 mabiro. Olero ni jokwath mag gamia go ibiro mana yienegi maduoge kaunti ma Kitui bang' luwo chike moket, ka bende kwayo jodak go mondo owere gi tim mar nego ngamia mag ji, ka bende okwayo gi mondo gidag kod kwe e kinde duto. Na no wa akeli au mitakuwa ya mitamisi wote basi jaribu kuangalia tutatatua shida hii namna gani. Shida tuko nayo hapa ni kwamba kuna ngamia mingi sana zimeingia katika sehemu hii, na wakati na tafakari jinsi ambavyo tutatatua hii shida, nikaona niongee na mwenzangu, kwa sababu tunajua hizi ngamia zinatoka wapi? Northeastern. Nikasema tafadhali ukuje na wazee wa huko Northeastern ili waweze kusikia kutoka kwa wenyeji vile wenyeji wanalia na mashamba yao. Na tumeketi tumezungumza na hawa wazee wa hapa, wameongea vile ambazo shida ambazo wanapata na hizi ngamia. Na sisi tumesema ndani ya siku 10 zinazofuata hatutaki kuona ngamia kwa mashamba. In the next 10 days ngamia zote zitoke kwa mashamba. Tumekubaliana ya kwamba hakuna kijana mdogo atatumwa kulisha ngamia upande. Mumbilikize. Tumesema kwamba tunataka watu ambao wana ID na ni watu ni wazee. Ndio tujue ya kwamba ule mtu anabaka msichana wetu ni mzee kama mimi. Lipodego mag oro mabendo kwako pacho kae matirwa e yueyo wa mokongo kapo kwa dhiabo somo moko kuom otegi modonjonwa. Evans Oyuga Wasonga mano wuod Konge wacho ni imoke ka intiere kod Rosemary Oyuga kuneno Ramogi TV. Erokamano ahinya kuom otemeni. Akinyi Caroline bendi wacho ni uneno Ramogi TV kod Emma Valentine Osuma ka intiere dalage e gwenge mag Oganga. Machielo wacho kanyiro ni anouma weche mag oro okwako piny Kenya duto. Ka Anthony wacho ni ineno Ramogi ka intiere Ringiti Island. Erokamano ahinya. Kikidhi mabor wadhi mana yueyo machok pod waduogo gi mathoth. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kweno pugre pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com.
Weka prediction yako sahihi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Kiseluoko yier wiyi kod shampoo, onego iwe mondo otuo, mano biro miyo obedo kendo natural, kendo manyilni maber. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni kendo kuyo kod lito kwa gweng' ma Kimende e kar chung' od bura malari kaunti ma Kiambu tok jaduong' ma jegni 59 dere tok nego jaode kendo weyo nyare ma jegni 14 gi hinyruok e dende. Wachore ni Benson Wanjoy nolimo jaode matin mane gisewere go kendo tok chiemo modhiambo ne gibedo gi ywaruok gino mane iwacho ni okelo tim kamano. Tok menyo e kinde malach ringre Benson oyudi ka liere e yien moro e podho mantiere kilomita 1 kowuok kama ne onegi jaode. Nyar Benson dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth matigoni kuma ringre wuon gi min bende okane. Huo mtoto hakupiga duru, kwa maana angepiga duru huo mzee agerudi na amkatakate. Huo mtoto ni Mungu amembariki, kwa maana hakupiga duru. Kitu saa 10 unaona alikuwa amekatwa kitu saa 3. Alifunika mama yake, akafuga nyumba, akaenda kwa jirani ndio akamwambia mama yangu ameuawa. Huo mtoto alishuhudia kuona mama yake akiuawa. Inaniumiza roho hadi mimi naona maybe sijui shida ni gani. Lakini kama ni ndoa, ni kitu kinanifanya mimi mwenyewe nahisi ugumu wa kuanzisha ndoa nikiwa kijana mdogo. Msichana huyo pia yeye ni mtoto wa shule wa Kirenga Girls Form 2. Tumekimbiza hospitali hapo Tigoni, anaendelea na matibabu. Kuna hizo kesi nyingi za watu kugombana mambo ya kinyumbani ambazo zinaendelea, na tungeshauri wananchi kama mtu akiwa na matatizo ya nyumbani ajaribu kutafuta ushauri mahali nyingine badala ya kufanya kitendo kama hiyo. Huyo mtoto kulikuwa kitu kama saa 3. Ywarok no wuok e gweng' ma Kiharu ma yudore Murang'a tok din ne miyo moro iko jaode. Jane Kasunta, nyithinde 2 kod wedegi ne odinegi oko dala mar George Karanja ma wachore ni en jaode. Kasunta owacho ni osedagi Karanja e piny UK kuom higni 17. Owacho ni Karanja ne otho kaluwore kod tuo kansa kadwaro ne en kik duoge dala ne iko gino ma familia mare notamore kendo duoke pacho. Omedo ni osebedo machiegni e ikruok ne ikma bende no bwoko chopo to yudo kodine e donjo e dala mar iko jaode. Kata kamano wuode ma jegni 17 ema no yiene donjo iko wuongi.
We came and we were told we were not allowed to come in. For reasons I don't know. The reasons known to them. Me and my children, my sisters, and my relatives and my close friends who have brought me. Even some of the UK people are still outside and they've paid tickets to come and bury the father of my children, but they were not allowed in. I don't know why they are refusing me to go and bury somebody I've lived with for the last 17 years. And when my partner died, we never had any issues. In fact, the day before he died, he held my hand and he squeezed my hand and told me, look after my children. Jolonye thiedho tuoche ma bende nosejwang' ka iparo ni girumo ma bende ong'ere kaka neglected tropical diseases dwaro mondo oket omenda ma oromo kaachiel kod ting'o malo puonjo oganda mondo konye tieko tuoche go. Kwayo ni biro e seche ma migawo mar thieth dhi nyime kod timo nonro kotendo kod tuoche ma nosejwang'. Nonro itime counties mopogore opogore e pacho ka. Jojuma nigi ler mathoth. Riwruogno mang'iyo wechego mag thieth e piny mangima ma ong'ere kaka World Health Organization osiango tuoche 20 ma osebed ka ojwang' ka iparo ni girumo ma idendo kaka neglected tropical diseases ma sani hinyo oganda kendo ber ka ikedo godo. E piny Kenya, moko kuom tuochegi ma bende koro piny owacho osewuok oko mar kedo godo gin tuono mar layo remo kata bilharzia kaachiel kod mano mag kudni ma odak e nyombich ma bende ong'ere kaka intestinal worms. Reason mapping is to have the burden assessment on these two infections so that we can design appropriate interventions for the people who will be found affected. We are in the process of working together with our partners towards Kenya being certified for having eliminated onchocerciasis. On theory, Western had been known not to be endemic for bilharzia. But after this finding, we found 42 wards requiring treatment. Nondono ma itimo sani kod migawo mar thieth e counties mopogore opogore e piny Kenya ma oting'o county ni ma Migori yango ni tuochegi koro medre e pacho kae kendo kelo midhiero ne oganda. The coastal region consists of about 130 wards.